Gamo midhusi mar korona e kaunti ma Siaya medore tielo machielo ma midhusi no muoch. E romo manokelo kanyakla jotend migepe e kaunti no yangore ni kwan no osemedore mokadho e thuolo ma jumbe 2. Ji 9 oseyangi nosegamo midhusi no e thuolo ma juma achiel mokalo. Kwan no osemedore ka ji 28 osegamo midhusi no e kind wuok tich ma juma ni nyaka odiechieng' manyoro. Ma koro kelo kwan jogo mosegamo midhusi mar korona no chakre tarik 1 dwe ni nyaka odiechieng' manyoro chopo 43 koriw. Oganda e kaunti no sani koro kwa mondo orit chike mag landruok midhusi mar korona manoyangi kod migawo mar thieth kamoting'o rwako abuog rombe ka giyuoro e kar hunji mar oganda kendo gi yore duto mar gayo midhusi no. Ma timore kata obedo ni kaunti ma Siaya oyangi kaka namba 3 e kind kauntis mosebedo ong'ala manyime mar oganda makawo chanjo mar midhusi mar korona ka kwan atamalo 49.5 mar oganda oseyudo chanjo.